Twak mar thicho oko gavana mar kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo chwala yanga e od bura mar kaunti no. Twagno ochwal kod MCA Mogwel Evans Matunda ma okoni gavana Nyaribo iseyo kuom tiyo marach kod apisi mare, rem bedo kod bidhruok kod chayo chik. Magi timore dweche 10 kende bang' gavana no ne tony e kinde mane idwa thiche oko mokwongo. MCAs mag kaunti no igeno ni biro choko pach oganda kapok gichiwo thuolo ne gavana mondo ochiw ler mare kapok MCAs ogo ombulu. I beg to give a notice or motion to consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Kimwam Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. 1. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. 2. Abuse of office and gross misconduct.